Oganda Jorongo e kaunti ya Migori kod Kenya mangima ywago jod bura machon marongo mosenindo Dalmas Otieno ma ong'ilo rengo kawuono. Anyuola ma Dalmas oyango ni jatelo no yudi e ode mar nindo kod jatij ot kao koyue gino manochunogi luongo jochiw thieth ma oyango ni chunye no osechot. Jafwambo marwa Cynthia Onyango no ochopo Lee olosona ripod no e machal kod mae. Dalmas Otieno Anyango, nying ma ok Kar sa 10:01 mar odhiambo, ringre jaod bura machon marongo Dalmas Otieno Anyango ochwale kar kano ringre mali boma ma Nairobi ka ikowe kod obila, anyuola, jotelo kod osiepe. Bang' thuolo machuok, ringre mosenindo Dalmas ogole nyamburko kendo ochwal nyaka e ot mar rito ringre ka jogo ma ochopo Lee chiwo sir ne anyuola mare. Kaluwore kod wuode Fred Otieno, wuon mare osebedo kod ngima makare mak mana ni kano ochopo kar sa 4 mar okinyi, jochiw thieth oyango ni chuny jatelo no osechot bang' yude ka ok oyue e kare mar nindo. To noyudo wach ni jaduong' pok nolor piny okawo breakfast mare. Koro kano or ng'at mondo dhi ong'iye to wacho ni nokone ko respond. Koro nochune ma ogochne wadwa machiel modak machiegni kodgi ka dak Valley Arcade iluongo ni Kevin. Koro ka Kevin nochopo to giwadwa machielo iluongo ni Lucas to giyudo ka onge gi pulse. Ema koro giwacho ni kare giluong ambulance mondo ng'iane wachne no. Ema ka jo ambulance biro to giwacho ni Nyasaye noseome. Giwacho ni margi kaka nyuola en puoyo ngimane ma osedago e piny ka e kinde manyo podo ngima. Tarik 19 no celebrate birthday mare ma notegno kabisa ma bende onyiero mo kombaka maber to kare Nyasaye nong'e ni koro gonwa oriti nokwang'eyo to wadok ni Nyasaye kamano kuom higni momiye manomiye piny ka higni 80 kiji matin ma sani nyalo chopo kanyo ero. Mosenindo Dalmas Otieno ywag kod jotelo mathothgi opuoye kuom chia mare mar telo kod dongruok. An daher mana ni oganda duto te mondo oikre mondo wabi wakod Dalmas maber, warit kwe, wamed hera kaka jo Migori County. Jaduong' Dalmas ne en ng'ama riek. Nyasaye nogwedhe gi rieko mar piny, gi rieko mar obwongo. Mana mos ne anyuola te, ne jo Migori, Jorongo, jo Kangeso. Sani program koko chakore sani endi mar neno kaka ibokete kuma wabokowe dala. Tadwa mana kwayo ni mondo mi wachungi jo familia mag Dalmas. Katolal kamano puonj mopuonjo e ndalo mane ni okenge mopogore opogore mag telo obedi rapar mar ng'ama ne en higni 80 modago e ngima waka kendo kel konyruok ne tieng' mabiro biro bang'e. Kuyo makende bende ochwal kod jodak makangeso e kar chung' od bura marongo e kaunti ma Migori ewi tho mar Dalmas ka oganda oyure dalane mar kuyo kanyakla kod familia mare. Wawito wuoi! Ya Jorongo! Jowi! Ni ng'ata ma jatich sirikal ong'eyo ni Dalmas ema nomedo higa mondo from 55 to 60 years. Mar ariyo Dalmas ne en ng'ama ohero kwe. Kwene no noketo gweng' te mangima plus nyaka Migori kaka ente. The entire rungu momiyo gik moko ne timo. Dalmas kane wuoyo ka ji nitie kamoro amora ma entiere to ji ne winjo gima owachogo nikech ne en gi wisdom. Kendo Dalmas ne ok nyal donjo ka ma ok ong'iyo ni to e miechwa gi wachal nade. Nyaka nong'i ni to wachal nade to nyithindo chal nade to gidhi sikul koso moroko. Ringre Dalmas Otieno igeno mar chwale pare makangeso e chenro mag ik kagie sani chenro dhi nyime mar chope e kar yweyo mare mogik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.